Koro mano it most nikech gin mamedo teko to waitajigi. Gimomiyo iwacho ni samoro nyingi rach nikech picha mwang'iyo no waneno ka gin mainly processed carbohydrates kata mana carbohydrates mokale machine. Kata chantiere spaghetti okale machine maber mogol ngano cha oko kendo mede gi modhi moko be mondo omakre kanyakla. Aneno kanyo makaroni, aneno nyaka mkati no chalna ma brown to betinde mkati ma brown ber mana ka inene mantiere gi fiber minyalo neno kaka oatmeal kata mana the fiber make pot mar wheat. Koro mano remo miwacho ni eat mostly. To eat more, ayie kabisa gi eat more nikech magi endi wawacho ni chiemo magengo kansa onego bed at least 80% plant based. Manyiso ni ka wachamo to mostly wacham chiemo meke puothe kata chiemo meke olembe. Momi wacho ni kasan ber ka nusne ontiere gi olembe kendo nus ne ontiere gi alode. Koro nus machielo ni emaja eat most ni donje to gi eat some. Koro eat most ni kao 25% mar san, eat some kao 25%. Kasto moro chakoro mana matin, olive oil moro matin, kata mana avocado moro moket kanyo kata sim gimbende gi konyo brain development. To kendo gingi miluongo ni omega 3 fatty acids madhi gore gi inflammation ma wasiko kwa wacho ni inflammation no be ponono nyalo kelo kansa e dendwa. Seche ma ng'ato setimo kato setimne screening mo unitiere kod kansa mar thuno odwa ni mondo mi chak thieth moro poko chako thieth mondo sechako thieth ere kaka onego be no chiemo ere gik monego be no timo mondo mi oti kod chiemo e yore mag mede teko ka achiel kod konyo mondo mi obed kod chir mar dhi nyime kod thieth nikech thiethno ok en ga thieth mayot en ga thieth mapek mokalo yenwa wakawiyo ka waduogo bang' thuolo machuok mokalo kanye mwachako godo omiyo kik idhi mabor kata matin kik isudi. Nikasikia wameni waste, nilikuwa nauliza kitu yote imejaa talent na mnanipet segment ya 2 minutes mnani waste. Kumbe 2 minutes is long in radio. Woo. And then I received another group of women who were sharing in the same pain. They were like, oh my God, I just lost my baby. I lost my baby. My sister, my friend has lost a baby. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Ramogi. Regulation occurred through gimiluongo ni public participation. Be ikori mar donjo matut e weche madongo e Uganda wa. Everybody ma wuok e NTSA ng'eny seriously. I have to say this. Wanono weche siasa kod weche mamulongi ma jopiny. Sama gigo nyaka japur. Nikech japur ni obro puro kande ni otere kande. Buch jopiny en kama wamiyo pek paro kachiel kod nonro ma intiere godo. Wan gi chike mabeyo matayo gigi waduto te. Ok diang' wachnya every time ka ng'ato dwaro to waloko chike. Nyinga Trevor Ombija jandingo panga jo nyakach dendo nombija taya nyakwer guoko cha pesa. Wanere kendo. Tich adek ka tich adek, saa 3 otieno, mana Ramogi TV. Little babies are such joy to every home. Na sasa, Citizen Duka, the home of discounts, inakuletea the sweet baby package from Quickmart. Winnie's Total Afia 1 kg, 270 down to 250. Nipnap Baby Diaper Junior size 5, 999 down to 799. Total Baby Wipes 140 down to 112. Dove Baby Lotion 755 down to 378. Dove Baby Soap 75 grams 225 down to 113. Packing bag 40 shillings. Ukinunua hii package kwa Citizen Duka utalipa only 1,691, meaning utasave 748 shillings. Piga *487*5# na ulipie saizi ka stock bado iko. Ukishalipa utapata confirmation message ya kukwambia you can go to any Citizen Duka counter katika Quickmart supermarket yoyote yenye iko karibu na wewe. Unangoja nini? Sulipie saizi ndio enjoy discount yako ka stock bado iko. Citizen Duka, home of discount.
tugo koro eka iye ochacho. Participate. Ka gik moko medo mana fwenyore, to ngima bende medo bedo matek e boma maduong'. Gimoro amora ma Nyasaye omiya ok awene jachien. Yud mor e ngimani kokalo e gik matindo. Onge ka mwaluoro bwana ochiel chunye ni wakete pile wacha. Ni ane ngima Nyarkochia kod osiepene kaachiel kod joodgi. Kata lit tijiere ya ilak chogo. Ok ginyal weyi ma ok inyiero. Alo ka ero joma ero walo. Alo ka ero matma nyisa gik moko. Nyarkochia, tich abich ka tich abich, saa 1:55 otieno. Mana e Ramogi TV. They never had a pretty girl from Ikri ne thumbe manyien, jothumbe muero manigi talanta. Winj thumbegi timakre gi herano mar thum. Pado manyien e kama kinde mabiro mar thum chakore. Kik ngolo mora mora ma ogo mamit bai. Pado manyien wuok tich nyaka tich abich chakre saa 5 onyango. Mana e Ramogi TV. Machiegni kendo penj laktar kokalo e Ramogi TV kawacho ni ngima en mwandu. Wantiere kod Dr. Phoebe studio olonye weche mag chiemo kaka inyalo ti kod chiemo e yore mopogore opogore mag geng'o tuoche mag thiedho tuoche kaachiel kod thiedho tuoche. Kaachiel kod thiedho tuoche. Erokamano ahinya nikech en dwe ma bende watemo mondo mi ogandawa oyud ler mathoth kotenore kod tuo mar kansa mar thuno. Kawuono wang'eyo kansa mar thuno kaachiel kod chiemo. Wayudo ka nitiere gigo mang'eny kaka hormones ma bende nitiere kuom joma mine, ratil mar del ma bende thothne joma mine rwako kaka gimedo bedo joma dongo ma bende chwalo ng'ato e thuolo mamalo mokalo mar bedo kod kidienjni mar kansa. Ponono ni iseyudo ni nitiere kod kansa ni. Ere kaka onego bed ni chiemo? Samoro intiere thieth nitiere kod side effects mang'eny mokalo kata midhieri kata chandruoge mabiro kotenore kod weche mag thieth. Kuom ranyisi iyudo ka ong'eny ga kod olo, ok mano kende iyudo ka samoro ng'ato ng'ok mang'eny, samoro bende ng'ato wito ndhadhu mar chiemo kod weche makamago. Ere kaka onego bed ni pidho jatuo kapo nono ni oneno side effects mag thieth? Kanye kama wantiere daktari. Erokamano ahinya Ruth, ka wang'iyo thieth mar kansa adier en thieth mapek. To pek ne family te. Opek ne family te to sana sana obedo mapek ne jatuo. Nikech gimo otimo nitiere thieth kidienje adek. Gimiluongo ni chemotherapy. Chemotherapy en yath ma iketo either i veins kata imuonyo madhi golo cells kata mana nego cells meke kansa. To samoro ka ginego cells meke kansa bende ginego kata cells mabeyo. Moro thieth machielo mar breast cancer iluongo ni radiation kata radiotherapy. Bende en radiation miketo kama kansa no nitie. Embe thorne onego cancer cells kendo onego cells bende mabeyo. Kaso bende ka oyude chon, luore ka oyude chon kata ka oyude ndalo palliative care bende nitiere surgery. Surgery en moro koro dhi golo tumor chande e thuno. Koro thieth go te samoro nyal tim gi kaka achiel kendgi kata samoro daktari nyalo combine gi. Koro side effects thothne mabiro gi tuoche gi eki 80% affect kaka jatuo chiemo. Koro waneno ni ng'enyne samoro wawito jotuo ok nikech tuoche ok tuocha to nikech side effects. Koro side effects most of the time side effects kok geng'o mondo kaka jatuo nyalo chiemo maber. Koro side effect mokwongo achiel mar thieth en gimiluongo ni dehydration. Nikech sama watiyo gi treatments adek mawachogo nyalo bedo ni gin itiyo kodgi kachiel kata gibedo combined. Jatuo nyalo bedo ni koso pi e dende. Koro sama okoso pi e dende noero nyalo kelo olo kata fatigue kata nyalo kelo dehydration monyalo kata mana wito ngimane. Chemotherapy dehydration. Chemotherapy pi matin e del. Chemotherapy kata mana radiotherapy gi wito pi e del. To bende gimiwacho maber kaka ng'ok kata mana diep bende lalo pi. Koro gimokwongo jatuo nyaka bed ni omodho pi sana sana kapok ochako thieth. Sama odhi e thieth to owuoth gi chupa mar pi. Owuotho gi chupa mar pi e bag kopo ni odhi osiptal ma ka pi modho ok chiw maler. To kata ka en kama osiptal michiwo pi modho to wuoth gi chupa moro to nyalo olo pi modho
hospital kanyo to omadho kapok oyudo thieth kata seche mobedo itimo chemotherapy kata radiotherapy. Mano dhi konyo bende mondo o flush out the toxins kata mana sumu mabiro kuom thieth moyudo ka koro pi modho mang'eny mana moromo 8 to 10 glasses kabel kata 12 glasses in a day konyo mondo flush out the toxins. Miwacho maber kendo en side effect miluongo ni constipation. Koro constipation ni samoro ikele nikech jatuo ok wuoth mang'eny kata beda to chiemo kendo bende nyal kele gi side effects meke thieth mwawacho noero. Koro ka constipation obedo to wawacho ni high fiber foods ber kaka hospital kuonde ma wantiere waneno kwacho ni nyanya timo magic, nyanya chama nyanya manumu noero koluoke maler konyo kabisa mondo oywer constipation cha manyiso ni sama idhi oko to oko wuok matek kata oko wuok ma ok nini. Koro high fiber foods very important constipation nikech wasebedo kwacho ni high fiber foods go bende konyo mondo odong giluongo ni gut microbiome wasebedo kwa wuoye pile to samo wachamo high fiber foods gieki bende ber ka wamodho pi nikech pi koro dhi konyo mondo tudre mayot. Koro machielo kendo machando kabisa jotuo wa mabende chando gi chiemo en gimiluongo ni loss of appetite. Choro chunyi ok dwar chiemo, ok idwa neno chiemo, bende ka ichame tunjo ka koro ndadhu ne opogore, o taste kaka metal. Chiemo ok chal ka chiemo misebedo kichamo pile. To kochopo kanyo to wacho ni mondo familia ojiw jatuo kabisa nikech sama ang' oyudo thieth matekre ne ng'eny zaidi. Thiedh cha en onego cells me mabeyo mabeyo. To koro jatuo nyaka ang' chiem kendo balance diet mondo koro proteins kande gigo te obie dende mondo cells minego ka mondo dende otem kabisa otim miluongo ni tissue repair. Koro nyaka wajiw jatuo ni wajiwe nang'o mokwongo wanyalo jiwe mondo ocham chiemo matin spread throughout the day. Mokno bedo piny gi chiemo achiel throughout the day. Mar ariyo wanyalo konye kaka olemo mantiere godo ni waloso ne gimiluongo ni smoothie. Mano manyiso ni inyalo rego kata mana inyalo keto avocado gi rabolo kanyo kata gi yogurt to irego ne jatuo gi peanut butter moro matin to omadho matin maluongo ni nutrient dense foods. Nutrient dense foods ofulo ni en chiemo minyalo cham matin to oting'o nutrition. For example, kwa keto kikombe mar strungi to gi kikombe mar nyuka ere man gi nutrients moloyo nyuka en nutrient dense. Koro mano be gima wanyalo konyo godo jatuo nikech kang' appetite cha odhi molal to nutrient intake kaso odhi bedo gimiluongo ni malnutrition to malnutrition niendi nyalo chande kaso kendo mogik bende gimiluongo ni diarrhea and vomiting. Diarrhea and vomiting niendi koro en opposite mar constipation. Koro wacho ni foods that are low in fiber ber kaka mchele kata mana waru mochwak achoka gi ochwak maber to onywas ne jatuo onyalo madho to bende modho pi mang'eny. To jatuo matiyo gi thieth mar kansa to nigi diarrhea be nyaka wang'i kabisa mondo dehydration kata lal mar pi kik donji. Koro kata kantiere oral rehydration salt kata mana fluid boro miriwoga mondo kony mondo omed pi bedo machiegni gi jatuo nikech dehydration gi cancer treatment to moloyo gidwaro jipo mana kaka ni wacho cha bende nitiere olo mabiro gi thieth niendi nikech onego cells. Koro olo ni nyaka wacham complex carbohydrates matin mana kaka nwacho cha inyal rege inyal nywase inyal kata mana lose kaka juice to wachame bende kata mana njugu kako ketno mochiel matin simsim matin kata mana cashew nuts bende kantie mochiel to jatuo nyalo temo kakete dhoge kapod ka onyalo chiw maber. To wacho ni side effects kik mi jawinjo kata janeno waluor dhi e thieth mar kansa nikech banka thieth mar kansa oserumo to dendi biro gerore kende kata mana yie wich lal ndalo cancer treatment to kendo ka oduogo yie wich maber kabisa ma very healthy. Koro mano kik migi bed discouraged nikech thieth mar kansa gin mana dek goeko kata mana combined chemotherapy, radiotherapy and surgery to gite gibiro gi side effects. Gite gibiro gi side effects mak mana ntiere chiemo monego bed ni neno ni jatuo ni ochamo kata ino uone chamo seche ma yudo thieth mondo mi yud kaka inyalo konyori. Watiere kod ng'ok ka antiere ga chiemo moko mabende nyalo chwalo kata nyalo jiwo mondo mi ng'ato ng'o gi daktari. Agin chiemo kaka mage to e seche ma wang'yo ni gin chiemo mage manyalo miyo ng'ato ng'ok mayot kata kapo nono ni kituo kata ko kikale thiedhi to ne jatuo makoro ntiere kod kansa mar thuno ni en onego beni o substitute kata onyalo wilogi kata onyalo tenogi gi chiemo mage. Gimoluongo ni nausea yani kinyoka gima chunyi tingore. Koro mokwongo chiemo makelo ga chuny mar tingruok ni chiemo motimo mo mang'eny
Koro ka en jatuo man gi nausea no to nausea kata mana ng'ok to wa encourage mondo cham chiemo ma ok oted gi mo mang'eny ahinya kata ka ber to bed boiled blunt foods manyiso ni gin chiemo ma ok ochiel, ok gin chiemo mochiel. Kato kendo mar ariyo bende wawacho ni nitiere natural herbs kata spices bende monyalo tiyo godo. Natural herbs and spices go gin gimedo ga ndhadhu mar chiemo manyiso ni koro kotiyo godo to problem mar loss of appetite cha ndhadhu mar chiemo dhi bedo kendo problem mar nausea bende dhi dok piny. Mano kaka cinnamon, wan kachacha gi garlic, wan gi ginger, wan kata mana gi dania, wan gi turmeric maber kabisa. To apart from loso ndhadhu mar chiemo bende gin gi antioxidants ma bende dhi konye mondo oxidative stress mano wacho cha kik bedi. To koro mago chiemo moko ma jatuo nyalo chamo. Kaso ber ka odak gi ji to mondo ka itedo to ng'ato machielo ma mondo tedne nikech jomoko bende wacho ni dung mar chiemo chande bende ting'o chunygi. Koro chiemo matere gi mo mang'eny ber kiduoko chien ka ber, chiemo kik chiel ka bende ber, chiemo motimo sukari kik keti, sukari bende thoro ga ting'o chuny ji. To gima daktari wacho kacha ni ing'iyane ni to en ang'o matimo jatuo to en ang'o kaka inyalo konye mondo mi odil kod thieth e yo makare. Wantiere ga kod gik moko mang'eny ma bende timore daktari. Mak mana ni koro kidieny ma wantiere ni adwa ni mondo mi imiwa ranyisi mar meal plan wantiere kod jatuo. Wadwa ni mondo wachan ne chiemo chakre okinyi nyaka odhiambo. Gin chiemo matin tin nyaka ang' odhiambo to chiemo gi nyaka bed balanced. Number 1 kaka ni wacho nwacha nyaka kete matin tin. Wachiw ranyisi mar meal plan. Erokamano ahinya. Koro kaka iwacho maber no meal plan kaber kendo kaber kabisa to jatuo ni onego cham 5 meals in a day. To wacho ni 5 meals in a day wafulo ni gokinyi oyud gimoro ocham. Taneno ka kendo jotuo mang'eny ma nausea chando kata mana ma vomiting chando ka gichio gokinyi to ginyalo gimadho pi mamor mobole ndim matin kata mokete cinnamon kata mokete ginger kata garlic mano konyogi. Koro gokinyi wanyalo chako gi breakfast kato saa 4 bedo gi snack, saa bedo gi lunch kaso bedo gi 4 pm snack to gi supper. To bende kaber sana ka jatuo ma o lose weight makoro nyaka tem mondo kilo duogi to nyalo bedo gi bedtime snack. Koro gokinyi wawacho ni for example wanyalo loso ne jatuo ni nyuka. Owuoyo kuom nutrient dense foods. Nutrient dense ofulo ni chiemo matin to en gi nutrients e iye. Koro nyuka ni inyal bere gi peanut butter matin morudi mokete iye kanyo. Inyal bere gi milk powder. To wasebedo kwacho ni ka nyaka iket chak e nyuka to chako kuongo chiegi to chako chieg ochwakre kando to nyuka kando mondo iriw gi mana sami madhe cha nikech samangi chokore kanyakla to calcium mantiere chak kata phosphorus calcium nyalo riwore gi iron me nyuka to bro bedo unavailable mar dendwa. Koro nyuka cha osekete peanut butter manendo oyudo already proteins gokinyi. To kata ka onge proteins onyalo loso gimiluongo ni scrambled eggs. Scrambled eggs bende ber gi jok ma temo mondo kilo duogi. Ka ok en scrambled eggs kata mana tong' moboki cha bende nyalo bedo maber. Kata mana gokinyi bende koro olemo ber ka oyudo olemo moro chamo. To genaneno ka ji mang'eny but sana ma jowinjo wa man gi blenders nyalo loso kata mana smoothie gokinyi. Mani nyalo keto cucumber, keto rabolo, keto yogurt. Mano ichamo chiemo maber zaidi. Koro ka chomo saa 4 to onyalo kata mana keto gimiluongo ni fruit salad to gi njugu moro. Koro fruit ni pod onyalo lose e yogurt nyalo loso smoothie to onyalo yudo kata mana njugu moro e lwete matino muodi. Wasacho ni njugu no en gi gimiluongo ni healthy fats to konyo brain development bende konyo omega 3 fatty acids ma bende konyo mondo inflammations ka odog piny. Inflammation en kuot mar del ma samoro nyalo kelo tumors makelo kansa. Koro mano saa 4. Kata mana rabolo koyudo sana ka gin jotuo madhi osiptal kaka wang'eyo ni osiptende wa line bor so ka ngodhi gokinyi to bro yudo thieth ang' samoro saa 8 saa 9. Koro kiko wuoth nono e bag kata nyalo bolo yogurt moro e bag kata chak kata rabolo kata nyalo mana bolo kata mana fruit salad nyalo loso matin to tingo kata mana njugu. Kata ka okichiele ot njugu moko ming'iewo meke 50 bob kata magi nyalo tingo to iwuotho godo nikech samangi timo kamano beda gi gimore bago. Lunch koro bed balance. Lunch to koro nusne mostly vegetables and fruits. To the other part lean proteins kata plant proteins to machielo nero bende bedo gi complex carbohydrates. Sa par mana kaka notimo sang'wencha. Konyalo kata mana rabuon moro kata mana gi chak malieto nyalo madho kata koyudo fruit salad machielo nyalo chamo kata koyudo any other healthy snack mane nitiere. Jomoko bende chieng' mano dong lunch matin
cha pod onyalo chamo sa 10 ka ng'orito chiemo magodhiambo. Erokamano ahinya, ilere maber mokalo. Nyakwara moge jwang' cherin penj laktar, wantiere kod Dr. Phoebe studio ka en Breast Cancer Awareness Month. Koro wang'iyo nyaka yore mag chiemo, kaka inyalo chiemo makare mondo mi geng', kaka inyalo chiemo maber e diere mag thieth kod seche mayudo thieth mondo mi kik iwit tek ahinya. Yienwa wakaw yweyo ka waduogo bang' thuolo machuok to wadhi nyime. Kama koro dhi bedo chenro ni ma idhi penjo laktar. Kaeto bende wabumulo gik moko kaka kong'o, kaachiel kod ndawa kod kansa mar thuno. Kik isode. The festive season is more than a holiday. It's a time for family, joy, laughter, and creating memories that last a lifetime. What are your plans for this festive season? Whether you're dreaming of spending your holiday on white sandy beaches, on safari in the wild, or escaping to international destinations, View Travel has the perfect festive holiday planned for you. With our Lipa Pole Pole payment option, book your dream festive holiday now and pay in flexible installments. Mapema and your best. Spots are filling up fast. Enjoy 4 days in Mombasa from 53,400 Kenya shillings, 5 days in Zanzibar from $806 US, and 5 days in Cape Town from $1,617 US per person sharing basis. Make your holiday season one to remember. Visit viewtravel.com or call 0703 254 254 and book now. Owadwa, bende ing'eyo? Mano ranyisi moa kuom Nyasaye. Tema ne paro wachni, obiro India, to kendo uchako Rome. I'm Lydia Jagi, a teacher by profession from Oranga. I started praying after seeing some winners on Citizen TV. I raised a bet of 15, that is super jackpot. I won 12 out of 15. I'll continue praying until I win the 13 million on the jackpot. Shabiki super jackpot. Ni time yako. Minadai wote twenda hivi. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLBA 671. Ang'o mosetimore ne joma ne ochweyo Ugandawa? Adhi primary Kagonditi Primary School. Gin kanye sani? Amobilize kalere te, ne wago poro to gibiro wasombo kidi to watero kacha jite e secondary kacha. Waromo gi jodgi to wafwenyo sigandgi magimopondo. Siasa ka ng'amoy waye maduong' katere siasa en Daniel Arap Moi. Ng'e ranyisi mabeyo mane giweyo. Ne japiny mopogore kata ng'ama ne nie duond loch ne neno ni kopo ni Kenyatta dhi Tom okawie thuolo ni mondo tanwa pinyni kaluwore gi mwaseneno kuome. Ang'o magitimo sani? To kata kamano be pod gin kodwa. Nakedo ne wach sukari ma jobunge jonjo kod buot nochaka ne bwana sukari. Gin kanye kod Walter Nyambaga tich ang'wen saa 3 otieno mana Ramogi TV. Wakelo ni chenro mar ohala kod lony gi dongruok mopogore opogore. Ohand kinyosi nigi pesa kitimo gima dwarore. Weche makende moa kuom jogo makelo lokruok e ngima dhano. Ohala ber nikech ohala puonji managerial skills. Lek ma in go iriembe mineni gigo chopo. Chakre gi jogo mane ochako ohala manyien. Kalure gi kaka nachako gi kuma achope. Ohala ni en ohala maber. Nyaka jotelo molony e timo ohala. Akwajo jodala wate odogi ohala. Ne pek mane gikalie. Pod waonge uhuru mar ohala. Loch mane giyudo kod kinda mane gitimo e manyo gik mabeyo beyo. Ka jaohala ok inyal chako project ka ionge gi market. Tudri gi Cleophas Oluoch e ohala gi mwandu. Tich ang'wen ka tich ang'wen chakre saa 1:45 otieno. Constitutional threshold to impeach a deputy president is higher than a governor. So the standard is going to be almost like a criminal charge.
Twak mar yalo wach mar golo e apisi jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua chakore juma manyien ka senators bende onyisi ni kik dhi e wuodhe pinje maoko. Ok ni golo conductor tiwe driver. Wachak process mar kaka wagolo Beruto mondo dhi dala. Gachagua odhi dala kabisa. Gachagua odhi dala kabisa. Bang' od bura golo e apisi jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua koro rito chopo e Senate. Penjo maduong' en ni to mbele chalo nade ne Gachagua. The system ma wanyalo godo kata timo admission onge. The system ma wanyalo kata discharge godo patients ma already admitted onge. En midhiero ne jotuo e moko kuom osiptende mag sirikal kaluo ni mar chuno ni gichul pesa gi giwegi eka migi thieth nikech pok orwakgi e okumba mar SHA. Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV ka wawacho ni ngima en mwandu. Kidieny ma wantiere ni wayaw line penjo duto te ma inyalo bedo godo daktari nitiere studio ka obro duoki e yo maber. To ka bet waket maino e yore mwanyalo geng'o godo kata ka ponono ni tuo osedonjo ere kaka wanyalo chiemo makare mondo mi ngima ni pod odhi nyime e yo maber nikech ok en ga death sentence. Thothne ji paro ga ni koyudi gi kansa mano koro idhi tho. Oyo nitiere cases mang'eny mokalo ma bende ji osekalo thieth kendo dhi maber nyaka odiochieng' ma kawuono. Adwa ni wang'e ne weche mag gik ma watimo kaka oganda, gik moko kaka kong'o kachiel kod ndawa nikech waseneno chiemo makare, waseneno kacha high fiber diet, waseneno kacha chiemo matin gi mo, chiemo matin gi sukari. Wamule kong'o kachiel kod ndawa daktari. Erokamano ahinya. Iluongo gi ni risk factors, yani gigo manyalo chwalo to be poko yud ni gin ang'o gini to en mana ni koro kong'o gi ndawa to koro isiem ahinya sana sana e korka kansa. Ka wachako gi kong'o obedo group kaka carcinogen, group 1 kong'o kende kata madhe mana matin. Kendo kong'o no iyudo ni en okelo cancers meke digestive system sana sana, okelo cancer mar liver, colon kogi breast. Breast cancer omule e tiyo gi kong'o. Nikech mokwongo kong'o iluongo ni group 1 carcinogens. Kaso mar ariyo bende ka kong'o osebedo broken down, acetaldehydes ma iyudo ka kong'o osebedo broken down bende thoro chwalo yudo cancer e del nikech gin carcinogens ma medo estrogen levels mane wasebedo kwa wacho cha manyalo dongo kendo cancer cells. Kendo yud ni kong'o bende samoro ketho gimilongo ni liver en adundo, en chuny. E koro koketho kanyo kod gimilongo ni liver cirrhosis sana sana madho kong'o mang'eny mopita kiasi ma koro organs meke del ok nyal handle. Koro sama liver oreyore kata liver yudo adhola ilongo ni liver cirrhosis, thothne bedo mayot mondo cirrhosis no olokre mondo obed cancerous. Kendo bende kong'o bende geng'o mondo important nutrients kaka antioxidants masebedo kwa wacho to gi vitamins and minerals mondo del okawgi e yo mayot bende duoko piny. Koro kong'o owuon en carcinogen kaka en no kendo kete gimilongo ni group 1. Kawa donje ndawa bende okelo about cancers 16 mobedo linked to ndawa. Gin cancers mang'eny miwuoro. Manyisi sama wafuot ndawa kata inyame kata i breathe in mano luongo ni secondary smoking, idake ot ma ng'ato madho ndawa kata amor ni silikal nokelo gilongo ni designated smoking points. Koro oganda mang'eny ok yud muya mar ndawa mang'eny. To cancers 16 obedo linked to ndawa nikech otimo gima chalgi gima kong'o timo, carcinogens mantiere kanyo. Kendo sama majono iwacho ni carcinogens mantiere ndawa about 70 wabedo exposed to prabirio te. Prabirio is a very big number mantiere ndawa ma mwanyalo yudo. Koro gima rach mogik en yudo ng'ama tiyo gi ndawa to tiyo gi kong'o. Kotiyo gi ndawa to riwo gi kong'o okelo percentage almost 50% likelihood mar loko cancer. To kendo wacho ga pile ni kata kisebedo kimadho ndawa mang'eny to kiweyo to dendi pod nyalo heal itself makony mondo lungcha kik bi mondo o develop cancer. To kata kisebedo gi kong'o kitiyo gi kong'o mang'eny to iweyo to pod dendi nyalo heal ma liver chande dok kakare. Koro watemo wacho ni kapok ichako madhe kaka wasebedo kwa wacho to kikidil. Lakini ndawa to ka ikuoto to ento we chuth nikech cancers mobedo linked bedo mang'eny ahinya. Cancers 16, 70 carcinogens chemicals kama wafuote. Momiyo wawuoyo ahinya kuom ndawa kod kong'o as a very positive risk factor mar cancer. Wamulo daktari wacho kacha weche mag kong'o kachiel kod ndawa. Wacho ni kapok ichako madho kong'o to kiki to ndawa to nyaka koro ang' ni we. Kapok adhi mabor ahinya ntiere kod simu. Halo, penj laktar. Halo. Machiegni? Ma bena yur jagem gongo. Machiegni.
mano bena yeja gem gongo. Wawinji? Daktari. Owacho ni kong'o nyalo medo kansa kata kelo kansa. So kong'o nitie aina mang'eny. Nitie changa, nitie kong'o mar bia. Koro kong'o mane marach ahinya. Erokamano ahinya. Apani mano penjo maber mokalo. Erokamano ahinya. Ang'e ni nochigni wacho ni busa. Koro ni time emong'ade matin. Koro kong'o te gin gi gimiluongo ni ethanol. Obed busa, mana kopo ni busa moro manyachon che maniloso to ne bedo healthy matin. Lakini masani gimedo ethanol. Obed kata mana alcohol mar bia. Ethanol noero wacho ni group 1 carcinogen. Kendo wacho ni kong'o kata mana matin onyalo cause cancer. Koro jawinjowa duoko en ni kong'o te so long as nitiere gi ethanol nitiere gi risk factor mar medo. Koro ka wacho ni joma mine ni one unit per day, joma wuone 2 units per day. To samoro bende geng'ruok nyalo bedo matek. Hapa ni maka kanyo matina kabisa. Mary kaito wadhi nyime. Mary, hello, penj laktar. Hello, penj laktar. Machiegni. Ayo maber. Kadwa. Ang'o makele ahinya? Ang'o makele ahinya kansa mar thuno ni? Ang'o manyalo bedo ni kele ahinya? Kata doko nitiere gik mang'eny ma imulo. Ka kwani wakungo tie koda kidienye mane mar kong'o chako ka wabikoni mondo koro wasudo ka watieko. Gima mondo koro wawuok kuom gima kele ahinya noero. Koro nowacho ni kong'o teka nigi ethanol as a byproduct madigolo acetaldehyde manero miluongo ni group 1 carcinogen. Gin gidhi medo estrogen levels. Komedo estrogen levels meke del to inyalo yud gi kansa noero. Kwa wuoyo kuom kansa mar thuno, gintiere gi kidienje mang'eny miluongo ni risk factors ma samoro pod okia. Koro ndalo machon kansa mar thuno ne mako jogo ma hikgi oseniang' malo, manero above 40-45 years. Inyalo kawo simu moro kae kata watudgi. Kik iwil gi duoko gi kata chiel daktari. Adhi duoko gi te Ruth. Erokamano ahinya. Hello, penj laktar. Hello, penj laktar. Ano kiduoke. Iwacho nang'o nuonwa kendo kiyie? Apenjo ni ya. Wawinji? Apenjo ni to sama kansa mar thuno ma dichuo. Onyalo kikore sama thuno ma dichuo biro ma obero pong cha kiko nyalo kikore thuno ma moro ma kansa ma dichuo. Biro ma dichuo ka. Akwayo director kata producer na mondo migi ka unwa penjo no okowinje maber ahinya. Wadog chien kidenye mag kong'o kata wabi ako machielo koni. Koro kong'o nitire as long as kong'o nigi alcohol dhi bedo broken down ethanol ng'iye kanyo. Ethanol emiluongo ni group 1 carcinogen. To ene risk factor kende mobedo linked directly to breast cancer. Kati madhe mana matin, it increases the risk of developing breast cancer. Koro sana ne joma mine to kadeber kata joma wuone to wawe kong'o kata ka ok nyalre to reduce 1 pint per for women and 2 for men. Koro nikech wan jo health chuno wani nyaka wawach kamano nikech nitiere jogo bende ma weyo nyalo bedo matek to ka ber zaidi ka wanyalo wacho Ramogi kaendi en ni mondo wawe kong'o kendo wawe ndawa. Gimokwongo miwacho ni nyalo kelo breast cancer na wacho ni ndalo machon ni wacho ni breast cancer biro gi iga to sani waneno nyiri matindo igni 30 gi 28 ka develop breast cancer. Mano bende pod en research misomo ni to ang'o momiyo sani nyiri matindo sani make to joma chon wang'eyo ni joma mar ariyo ka nitiere gi family history dani, auntie, mama, nyaminu kata mana mosebedo gi breast cancer no samoro bende nitiere hereditary breast cancer ma be nyalo luwo anyuola. To kendo sani miwacho mogik en obesity kata del mang'eny nikech sama obesity del wabedo gi del mang'eny ahinya to adipose tissue chande promote growth mar estrogen levels. To ingeni breast cancer kakse kwa puonjore kaindi en hormone related cancer. Koro mago gin kuom gik manyalo bedo ni kele kaachiel gi chamo chiemo ma onge gi nutrients mabeyo kata chiemo mobedo processed, samosa, chips, bajia, gik machal kamago ka ng'eny chiemo mang'eny gi moe del to nono nyalo kelo kansa mar thuno. Antiere kod simu mogik inyalo yiena mondo mi akaw kata wadonje weche mogik kodire kod chiemo makare ne jogo mantiere kod kansa mar thuno. Hello, penj laktar. Hello. Machiegni penj laktar. Wuoyo gi Sandra.
Ne an gi penja penjo niya. Dhi nyime wawinji. Nitie gimoro ma okuot mong'inore. Mong'inore? E dho thuno to rachar. Koro napenjo ni onya bedo ang'o. Erokamano nyocha nyinge. Entere gi gimoro mong'inore nyinge. Nyinge olalna. Erokamano ahinya. Erokamano kuom penjo. Pile pile wawacho ni gimiluongo ni self breast examination. Ka notice gimoro amora mopogore e thuno. Mok kawaida. Nikech kata kobedo ni en lump, wacho ni breast cancer and lump samoro en gima okuot ok sudi, to nyalo bedo ni en gi kansa kata ok en. Koro mano ber ka idhi osiptal mapiyo piyo. To kendo itimo maber nikech ifwenyo ni en gima ne ok nitiere. Kata kineno ka nitiere chak pi machalo chak mawuok luongo ni discharge. Kata kineno ka nitiere kata mana lokruok achiel, thuno achiel bedo maduong' to bedo daka, kata mana thuno achiel eno ka gima nipples mosebedo kochikore maber gichako dhi piny, to kata kimulogi to ok gidog maber. Kata mana kwinjo ka nitiere ayuoth ka endi okuot, ayuoth ariyo, nikech thuno chakore malo kuok en mana mbele kae kende. Koro gimiwacho nero ka iyie akwayi dhi osiptal machiegni kodi mondo ong'i ni en ang'o. Po nono ni be ok en gima nyalo kelo, to ber ka ong'iye. Nikech joche ne watiere kod Dr. Chieng' e studio ka an wacho kata nitiere tuoche mang'eny mag thuno ma bende nyalo miyo gimoro kuot e thuno kata thuno bet maduong'. Kuom ranyisi mine madhodho, iweri samoro chako pong'o thuno kod weche makamago, kata nitiere kod infection mar thuno. Omiyo sasaya mawinjo ka gimoro kuot, kiki panic, kiki buogi, kiki luor, dhi adhi osiptal, timni screening, timni nonro makende kata ibro tayi kako nego bed ni wuotho. Daktari, wach mogik minyalo weyo wagodo kotenore kod chiemo makare kuom jotuo kansa mar thuno en mane? En ni ka chiemo makare en important ka geng'o kansa, thiedho kansa, kendo important mar recovery mar kansa. To wacho ni balanced diet, wacham 80% plant and protein based. To kendo ndalo mwayudo thieth mar kansa, ginego cells mabeyo gi cells maricho. Koro nyaka wane ni wachamo healthy diet mondo oduok piyo ratek mar del mar gore gi tuo mar breast cancer. Pono ni ng'ato dwa tudore kod Dr. Phoebe nyalo yudi kanye? Kosibro wacho ni wadhi e osiptal moro amora mantiere machiegni kodwa mondo wayud konyruok. Kenya Network of Cancer Organizations wantiere KMA Upper Hill 5th floor. Kibiro kanyo to wabiro neni. Amor kenda duko ni erokamano makende. Erokamano ahinya. Ne Dr. Phoebe olonya nye weche mag chiemo, waduko ni erokamano kuom yudo gathuolo wabiro wago mbaka kotenore kod chiemo makare. Kawuono wang'eyo chiemo makare kuom jotuo kansa, diere moro wang'eyo kata chiemo makare kuom jogo ma higi oseniang', kuom nyithindo, kuom mine mapek. Tiende ni kidieny ka kidieny okang' kokang', gima winjoga ka en achiel ni en balanced diet. Kati miyo chandruok mantiere ting'iyo chiemo manyalo konyo, ok chiemo majebo. Kaka chiemo mantiere kod modhi mang'eny, sukari mang'eny, thothne gikelo ga chandruoge mang'eny e del. Ne daktari wa erokamano makende. Ne director na erokamano Nyalinzi, ne producer na Perpetua erokamano mang'eny Nyameja. Ne jogo picha mawa wantiere kod gi studio ka, aduoko ni erokamano mathoth mokalo. Nyaka ne jogo mochung' ne duol nyaka taya erokamano. En team maduong' momiyo chenro ni obedo kaka obedo ni. To maduong' moloyo ne in jahera mar chenro mar Penj Laktar. E awareness month ka kiwinjo ni nitiere free screening kamoro, temi chop mondo mi tim screening, self examination, ng'i dendi, mul dendi, kiwinjo ka gimoro nitiere mokare, ringi mondo mi iyud kony kata paro mar ariyo. Iluonga ni Ruth Otieno, oriti masane.